To kapod wan e kaunti ma Migori ni chenro mar menyo e reso jal moro ma jahigni 25 ma bende koro pod okwamo e kar kunyo maganga kamoro ni kopuodho Rongo Migori kaunti koro pod dhi nyime. Jalno yande iwacho ni koro nyocha odonje bugo nogono chieng' tich adek kapok koro lo yande koro nosienyore tich ang'wen. Sa 9 odhiambo lo ma bende koro nosienyore kapod ne bwo lowo kanyo. Chenro mano mar menyo bende koro dhi nyime kuma bende koro telo mag gwengego osegolo nyaka tingni mar kunyo ni to jalno ere kaka inyalo rese kata ka ngima kata ka osewito ngimane. Achiel kuom jokunyo Stephen Opuodho kata kamano to koro lero ni kinde duto gitemo nyiso ji mondo odhi kanyo, ji mathoth ahinya mohewo ji ariyo mondo koro mi arita mar jowetegi moloyo ng'ato donjo achiel nikech onge kondego mago mag kunyo magango onge ng'ama ong'eyo. Zelpa Odhiambo to saya ahinya tend kaunti kod piny owacho rem keto chenro makare mar ng'iyo weche mago ma apoya ma koro osebedo koro kamako jopiny kanyo. Maneja mar kar chung' od bura mar Rongo Ochenge Oyieko to kwayo jokunyogo mondo koro bed ga nena motang' ahinya te seche ma koro koth mburore mathoth miyo lo bedo mayom kendo nyalo kelo negi midhiero. So that is when the manpower came to the rescue. They started working right from yesterday, and the work is still ongoing as they are continuing, and we are waiting for the excavator to come so that it may hasten the speed. I appeal to the government, particularly the county government. In fact, they could have come here early enough, but unfortunately they have not come. So we are just asking them to come so that we join hands together, because this is a collective responsibility where each and everyone is supposed to be participating. So we are still waiting. Even the county government, we have been told that they have been told, and they are as well on their way coming. I know that we'll work collectively so that we ensure that the person is rescued from the cave. Asking the government to assist us so that the local people may be very well conversant with the excavating of gold, so that people should not be stuck inside. Na saa 9 kuna kijana anaitwa Noah Gweno aliingia shimo peke yake, na penye walikuwa naingia ilifungika. Tuligundua hiyo kitu saa 11 jioni. Kufikia sasa bado tunaendelea kujaribu kuitoa na hatujafanikiwa mpaka saa hii. Tumeongea na mjumbe wetu Mheshimiwa Honorable Abuor, ametuambia anatuletea activator saa hii, iko njiani inakuja. Hii kesi tunafanya kwa group, sio huwezi enda peke yako. Hatujui kwa maana hiyo jambo kama hilo hatujawahi kuona mtu akienda peke yake. Tunaomba serikali utuletee mafunzo ambayo tunaweza kulinda kukinga naye tendo kama hiki.